Jodolo kwayo twak e kind Jatend piny William Ruto kod ogaye mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Kwayo makamano biro e kinde maduol mochung'ne riwo wi ogande pacho ka NCIC bende dwaro ni jotelo ariyogo odonje twak mondo res piny Kenya. Jokanyo jiwo jopiny mondo oket kwe kindgi mondo piny Kenya kik yudre kama ne olwarie tok tulo mag tok yiero mar 2007-2008. Ng'anyo, tulo, lal mar ngima kod mwandu ma oseliwo ng'anyo mane oluongi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance okelo luoro ni dipo ka piny Kenya osiko e chuoth midhiero. Omiyo jodolo jiwo duondgi e manyo yor kwe. Let's rescue our country from going down the wrong path. I'm saying, and we have been saying here, let's make the about turn necessary, where all of us are seeing we are heading down the cliff. Jodolo go kwayo Jatend piny Kenya William Ruto mondo odog chien kendo olalre kod ogaye mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Your Excellency, do not allow this country go down this path. We urge that you open the way to dialogue and consultations as a way of addressing the long-term and deep-seated grievances in our country so as to promote healing and reconciliation. Riwruog jotend kanise NCCK, duol mar bisobe makopere KCCB, kaachiel kod riwruok mar jotend din Salam Supkem, oriwore e chwalo kwayo mar twak e kind jotelo ariyogo. We urge you to reverse the Kenya downward spiral into the abyss by adopting policies and strategies that will give Kenya hope while addressing the economic challenge in both short and long terms. Right Honorable Odinga, we now appeal to you to overhaul the tactical approach adopted by the Azimio La Umoja coalition, recognizing that the current push for mass action is pushing the country into insurrection. Jodolo go kwayo Jatend piny William Ruto mondo ombeki wach osuru kendo kiketie tim chik omenda manyocha opuodho. We once again appeal that your administration repeals the Finance Bill 2023 so as to review the heavy taxation burden it imposes on Kenyans. The Finance Act 2023 is currently before court. We therefore call on every interested party to give the court an opportunity to settle this matter amicably as we have done before on other issues. Gilero ni pek mar ngima omiyo oganda mathoth ng'aw kendo rowere nyalo donjore e timbe maundu ka giyudo thuolo kaka e kinde ng'anyo. Jodolo go okwayo jotelo mondo orit lewgi ka bende gijiwo jopiny mondo ohore kendo kik giduok Kenya e tulo kaka mane oluwo yiero ma higa mar 2007. Your Excellency, it is of utmost importance that you instruct your cabinet secretaries and other government officials to promote the rule of law. E kindeno, duol mochung'ne riwo wi oganda pacho ka NCCK okwedo tulo, lal mar ngima, hinyruok mar oganda kod kethruok mwandu. NCIC bende jiwo Jatend piny William Ruto kod ogaye mar Azimio Raila Odinga mondo odonjie twak kaka yor duoko kwe kod achiel mar oganda. We urge them to reactivate and expand the bipartisan parliamentary committee. We are also calling on all demonstrators to exercise tolerance and picket peacefully. NCIC onyiso luoro ni ng'anyo nyalo tugo lwenje e kind dhoudi ka gisiemo tulo manyocha omuoch e tong' masondu. Katika upelelezi wetu ile tumeanzisha imebanika wazi kuna wale wanasiasa ambaye walichangia pesa wakahami vijana na mishale wakaenda kachochea ya maisha poteke. So kuna uchunguzi ambao tunafanya saa hii. Chutho ijiwo jopiny mondo kigiyie josiasa nyumgie mach maliet manyalo rocho kwe kendo thiro dongruok mapacho ka. Kawadhi nyime ni korona